Nyiwegi wach moro thaga ka. Nyathina nyicha tero sikul baby class. Onyise mana ni japuonj duoko na nyathi. Apenje ni tiduoko na nyathi tasechulo fee. Ni dwaro tisu mar anan. Kiani tisu ang'wen. Anto pile ta aywera go tas ma nyithindo somo gododo. Chak ni ki ang'o nyathi achiel ni oter tisu mar anan, nyathi achiel ni oter ang'o wa Dettol. Apenje Dettol tagolo kanye. Koso nyithindo ok ti skunde ma nyithindo some onge gigi. Aparo ni jopuonje timore marach kabisa. Karani ok ber. An moro no biro na. Ati ni gidwaro ten bob mar watchman. Kwani watchman ichulo? Kwani dong japuonj. Ine mono be ni chulo watchman. Nyathi nindo sikul. Jabe nindo sikul. Rani magito weche mage makiagi. Ni tinde ni nyithindo itero mana Dettol. Ni Dettol ema nyathi dhi luokore nyathi luoko kapoko dhi sikul. Iluoko kapoko ai. Karani jopuonj tinde dhi marach. Gidwa chamo gidwa dhi gigo dala no. Chamo. Osiepna moro njo nyisa ni nodhi od japuonj moro nyathini ne tu japuonj odhigo. Odok tishu japuonj ok nyathi ok karambe mara kiny amunda skul kanyo. Karani jopuonje matiyo wachno ok ber. Dwaro wazazi kaka wan Dettol achiel kia 100. Very expensive. 100 noro manyeo sabun maluoko rago to luoko go sede. Ilidhi mabor. Kiketo na nyathi chiemo 18 kama. Awinjo an nyathina biro ngisa niya, mama, leo kawuono ticha oonja. Awinjo ni oonja matin. Kinyine iketo ne rabuon ni japuonj oonja. Time mana Nyithindo nitiere 30 e ot e sikul. Dongo yie. Onjma. Gotieno kendo sasa parcha emoluoe kiny gokinyi. Kendo munda. Konyewe ot ni tishu ni kar monda an mana gi 20 adhi nyiewo iluongo nango Toilex. Ni okanya nyiewo Toilex idwaro anan kia 35. Dettol anta luokore gi otoyo. Kendo gijiero mapuonj ma high. Jopuonje biro nego waketi gi line.